Kwa kanyo ni agulu mar omenda e piny mangima iluongo ni IMF opuodho hola mar bilion 55.1. Men bath omenda maromo bilion 288 mane piny Kenya okwayo mondo ni migi higni 3 mabiro. George Bati miyo ler. Bilion 55.1 makoro agulu mar IMF ochiwo ne piny Kenya ochwalo nyaka bilion 203.8 omenda duto ma IMF osechiwo ne piny Kenya kaka hola nyaka ne puodh kwayo mar piny Kenya mar yudo hola kuwuok kuom IMF dwe mar Ang'wen higa mokalo. Kata kamano, omenda duto minyalo bi chiw ne piny Kenya kaka hola biro chopo bilion 297.3 kaluwore kod lokruok ewi kwayo mane piny owacho ma Kenya ochwalo ne IMF. Agulu mar IMF oluwo ni kata obedo ni bajet mar piny Kenya mar omenda masani yudo pek kaluwore kod gik mane ok ochopie hik omenda mokalo manomiyo piny Kenya ok ochulo kaka dwarore hola mane gisekawo kuwuok kuom pinje maoko. Piny Kenya osejiwo yore mag choko osuru mabiro miye yot e chulo holago. Okang' mar piny Kenya duoko piny chenro ma isiro kod pinje maoko kod bedo gi pek e chulo hola mage oyangi kaka mano ma osemiyo Kenya obedo kod nok mar dola mar piny Amerika kendo miyo muom ma pacho ka obedo manyap ka gi dola mar piny. Jalup jatelo maduong' kendo jakom ma kojolo mar IMF Anthony Tsaye okoni kata obedo ni piny Kenya osebedo kod midhiero koting'o idho mar nengo mwandu e piny mangima, oro, nok mar chiemo kod lokruok chal kor lwasi, gin kod geno ni ochumi mar piny Kenya biro dongore gi 5.3. Hola ma piny Kenya kawo bende geno ni biro dok piny kowuok 67.7 nyaka 66.6 kopim kod yuto mar piny. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto e twak mare mokwongo koyawo ayanga od bura mar 13 nosingo keto kenge mag duoko piny hola ma piny Kenya kawo kowuok e pinje maoko. Penjo koro en ni ranyisi mag okengego biro chako neno karang'o ka nyaka sani pod piny Kenya yudo hola mowuok e pinje maoko. George Bati, Ramogi TV. Kwa kanyo ni jatend migao